boda ma bende gin obila mag jela ma Migori kod kweth mar joriembo magin raia e kar dak mar Rosso e boma ma Migori nigi ywaruok mapek e yore mag tij boda boda. Joriemb boda boda magin raia ywak ni obila go mag jela modonje riembo mar boda boda kendo koro loso stage margi osebedo ka sandogi. Jafwambo maro e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mar wachni. Ywaruok e kind kweth joriemb boda boda magin raia kod kweth ma joriemb boda boda magin obila go mag jela ma Migori. Nowuok odhi kawo tich but gorofa kacha. Kodhi kawo tich but gorofa to dhi ogoye nyororo gi achiel kuom officers mag prison. Ni okawo tich kanyo kaka ng'a. Chuno wan kaka jo apiko maka. Wadhi wang'ado nyororo no. Kweth ariyo gi mende kinde mokal ne tiyo kamoro achiel. Kendo ne gichung' e stage achiel e kar dak no mar Rosso. Sani opogore kendo kweth mar obila mag jela gi oloso stage margi giwegi moting'o ji 10. Lipot mogol kod ten boda boda magin raia wacho ni pogruok ne obedo e kindgi bang' ka moko obila gi ne otamre luwo chike magiketo kaka ruok ma joriemb boda boda machung' e kar dak no mar Rosso. Hawa maafisa ni kama walikuwa wanajiona ni kama wako na crown, so hawakwenda kufuata sheria za kikundi yetu, so ikabidi tuambie watupe nafasi kidogo. Wakianza kuingia kwa hiki kikundi walikuja na fujo, kutoka wametoka na fujo, so ni kama walikuwa na nia fulani ya kwenda kufungua hiyo stage yao. Hiyo ndio nia yao walikuwa nayo hapa Rosso. Joriemb boda boda gi magin raia wan ywaruok mosebedi kindegi osemiyo obila go marimbo boda boda koro keto negi tong' mok ginyal kawo jowuoth e kuonde moko e kar dak no mar Rosso. Gin bende koro kelo ywaruok e kindegi. Jogi kanyicho yaw stage kanyo. Stage gi no ne giwacho ni ok gidware ng'ata miluongo ni raia. Stage gi no gidware mana police officer kende mar prison. Gima chandowa en ni ka wawuok ka wadhi kalo stage gi no ka wadhi kawo customer malo kaka wakawo ga pile igoyo wanyororo. Kare migi transfer gidhi gimany kuma mabus nitie gidhi giriti. Giwe chando raia mamanyo pesa kaa. Kech wan wamanyo wakiwa watiyo tijwa ni e yo maler onge ng'ama wasechwanyo ka emonyuolwa ka emwabro thoe. To ka koro gidwa ketonwa boundary ni kik wakal kamoro to kanye kuma wayude chiemo be monyuolwae koro gidwa ni wadhi kanye. Joriemb boda boda gi magin raia ma oting'o George Saitoti wacho ni obila gi osebedo ka buogo ngimagi kendo gisego lipode 4 ka obila to pok okawo okang' mar chik. Gisebedo ka gibuogo kit ngimawa, gisebedo ka gibuogo nyaka kuma watiyeni. Omiyo joga matiyogo chunygi ok mor nyaka gi jotendgi. Nikech jogi gin joma ndiko kod sirikal, jogi gin joma chamo msara. To wan raia ma kawaida ma wan piki ni mwategemea. Mmekuwa wakitu threaten ambapo mmesikia hawa wenzetu wakisema wako na maobis ati watakuja kutufanyia vibaya. Giwane bende gisego nyaka lipot ne tendo obila ma jela ma Migori. Kata kamano kinde osekalo ka okang' malong'o mosekawo to koro onge e kinde mabendo bilago matimo lal mar boda boda koro medo buogogi. Waol wasetemo wuotho kaka wanyalo wuotho to pod otamore. Wasewuok ma wadhi nyaka prison kuno mwaromo gi jatend jogi. To wachonwa ni dhi uru abiro luongo jogo bang'e kaseluongo gi to wabiro gonu simu. Sani it's over osekalo jumbe 3. Poko gonwa simu gimora mora madhi nyime wakia. Joriemb boda boda wacho ni dwaro margi en mondo koro okaw okang' mar chik ne obila gi mag jela. Bende giwacho ni koro osethiro wandgi ma boda boda e kar dak no mar Rosso. Sirikal kanyalo donje wachni mondo konywa e wachni mondo konj jowa kata jirendwa gi e wachni mondo gino tijno obed mayot. Ka ok kamano to giresign giwe tijgi mar polis mondo gibwariemb kod gi pikipiki moriere tir. George Juma, Ramogi TV, Migori.